Agoyo erokamano maduong' ahinya ne Nyasaye ma jang'wono motimo hono mondo wachak waromie kendo nyadichiel e studio ni mar Lolwe TV kama Nyasaye wuoye kodwa e gweth mar okinyi kapok wawuok mondo waringi wadhi e tijewa makawuono. E tich abich masani Nyasaye ma jang'wono nochako timo hono mondo anwang'ra nyadichiel kendo mondo awuoye kodi kapok iwuok. To e kinde mapok iwuokie ni kendo kapok asomo wach moro amora mondiki e kitabu kendo kapok ayalo, to we agoye erokamano Nyasaye motimo hono mondo an jayalo Pastor Benard Otieno Wiso majakochia ma wuod John wisore, an nyakwarore Kawiso Kochia Kamenya but sikul Nyalianga. Nyasaye nowara e thurwa kanyo ka okan dhano malong'o e nyim oganda, tawuoro ng'wono ma Nyasaye otimo kendo kawuono oketa mondo ayalie wachne makelo ngima n'oganda duto. Kaminena kendo kamiwinjae, Nyasaye mondo ogwedhi kuom seyie mondo ikaw thuoloni mondo chik iti mondo iwinj wach modwa pogo kodi gokinyi masani. Nyaka nachak yalo wachni asenwang'o jipo kuom oganda mathoth kendo ji mang'eny moselamona mondo injili ni oting're malo. Kendo chunya mor kawinjo kendo kaneno gik mabecho ma Nyasaye timo e miere mag ji kendo oganda mosegoyona sime duto. Nyasachwa osetimonu gik madongo, omiyo chunya mor gi Nyasaye no. Aseyie kendo asechiwora mondo ayalo wachne makelo ngima, nikech onge jal machielo manyalo timo honi kod ranyisi machal gi ma Nyasaye timo. Adwaro ni kuyiena tagoye erokamano ne studio mar Lolwe, Sam okelo, Niko okelo, Hans kod oganda ni duto te man ka matiyo ka mondo injili oyal. Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny ahinya. Bende adwa goyo erokamano nosiepena moko moseloya kod ber, mosemiyo injili ni ochung' kendo gik kamogikie ni. Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny. Owadwa Michael Otieno Masiaga mar Rehema OVC gi staff makanyo te koka moting'o japuonj Obango kendo oting'o Madam Mebo, erouru kamano. Nyasaye mondo ogwedhu kuom jipo kendo kuom kony musetimona. Nyasaye mondo oting'u malo. Bende nitiere jodongo ariyo mosechung' koda e wachni kalamona pile. Jaduong' John Obare ma Siaya Town, owadwa jaduong' mawuora. Nyasaye mondo ogwedhi e injili ni kuom tich misetiyo. Owadwa kendo jaduong' James Aol ma Sigomre, erokamano jaduong' Aol. Nyasaye mondo ogwedhi kuom lamo miselamona kendo kuom advice misebedo ka ichiwonwa. Wantiere kod owadwa Onyango ma en Baba Davido, en Dandora ka e Susi Fashion Designers, nyim Kalejo kanyo. Owadwa Onyango, in bende kama intiere, Nyasaye mondo ogwedhi kuom advice misechiwo kod jipo misetimo. Nyasaye mondo oting'i malo. Wan kod owadwa Tom ma wuod Odondi, entiere Ruiru, osechung' koda e wachni pile, ng'eyo kaka biro e studio ka kendo pile ka pile osetimo gik malong'o. Nyasaye mondo ogwedhe kendo chung' kode, gimoro amora moketo Nyasaye biro timore owadwa. Nyasaye mondo ogwedhi. Nitiere nyithi Nyasaye moko ma Asiala Kaduol mosechiwo ngimagi nikech tijni, kendo ka gin e kanisa gisetiyo tich matek, gisejiwa, giselamona. Owadwa Daudi Joshua kod wuodwa Bilo James, Nyasaye mondo ogwedhgi kama gintie. Ng'wonono aseneno gik madongo, Nyasaye oikono gik malong'o. Nyasaye nogwedhu ahinya. Bende wan kod owadwa Andrew ma wuod Okelo, ero en Joska area makamulu kanyo. Owadwa wuod Okelo, kata tek machal nade, waket ni Nyasaye. Nyasaye biro ting'i malo, Nyasaye biro gwedhi. Nying Ruoth mondo oyud duong' kuom ng'wono gi kech kod hera mwaseneno koumo godo nyithinde. In bende noumi. Owadwa Joseph Otieno ma wuod Opapa, wuod Karachuonyo Kanyipir, but apano wang'e SDA Church. Kata kamano ang'eyo idar kendo ipuonjore ero to idak Kabuoch Babati mbili kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi kama intie mwalimu. Isejiwa, ise-advisa, gik moko te misetimona. Nyasaye ong'eyo. Nyasaye nogwedhi ahinya. Dan wuod owade Pastor
oa kubudho bich bud seme Nyasaye mondo gwedhi kanyo kendo chenro te mantie wakelo Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Wan kod abandu moro ma bende osechung' koda injili ni kendo pile osebedo ka ojiwa weche mang'eny kendo osebedo kotiyo. Iluongo ni Benard Wafula, en Mlolongo. Benard Wafula, mahali uko ubarikiwe sana, Mungu akushike mkono na utaenda far. You will go very far and God will bless you a lot for having stood with me in this spiritual journey. May God bless you and your house. Agoyo erokamano ne jowadwago, Nyasaye mondo gwedhgi. Kendo kapok wachako gimoro amora kama intiere nogo chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa man kod teko, Nyasaye manigi nyalo, Ruoth mar ruodhi, Nyasaye mar nyiseche, jaduong' mar ndalo, chunya ogeni mang'eny. E okinyi ni aseneno kod wang'a gik madongo miketo e chenro kendo miiko mondo gik madongo mondo timre. In kisiemo kendo kiwacho to onge jal manyalo loko gik midwaro mondo itim. Kisiemo dala ng'ato, isiemo ndoa mar ng'ato, isiemo tiji ng'ato, isiemo biashara mar ng'ato, in kisiemo ngima ng'ato, in kisiemo chenro mar ng'ato, onge jal manyalo loko. Nyasachwa in ming'eyo duto kuom duto. Siemie ngima mar jalni mane osiptal monindo kanyo katuo, in minyalo rie badi yaye Nyasaye gokinyi. Siemie biashara mar ng'ani madwa gore piny ni yaye Nyasaye. Siemie ndoa manye loso ma kende ni eri ma jasiku tugo godo dwani mondo keth jogi opogore. Nyasaye kitimo ono to wanagoni erokamano. Bende siemie studio ni kama nyithindi gi oyie kendo sechiwore mondo injili oyal, injili man kod teko, injili mar gony ma jomotwe. Ikel ber maduong' yaye Nyasaye me jogi ndalo mondo studio no bed dongo mondo injili oyal yaye Nyasaye. Thindi matiyo ka mondo igwedhi dogi miere gi keli kwe. Dhie miere nyithindi yaye Nyasaye ikel ber ne jogi. Bende chandruok ogulu kuro machalo nade yaye Nyasaye chwa. Jama nyalo golo onge mak mana in kendi. Omiya luongo nyingi sani yaye Nyasaye. Kiki kuod wiwa yaye Nyasachwa to kelnwa ber. Ok wan ka mondo wapakre to wan ka mondo wane kitimo gik madongo. Kata Yesu guchung' kodagi ni onge gima longo mano timre. Wuonwa ino kiwuoyo to gik madongo timore. Wuoye kawuono gokinyi yaye Nyasaye. Wuone jalni, wuone mamani, wuone wadwani, wuone jaduong'ni. Kitimo to wanagoni erokamano. Aseyie ni setimo gik madongo. Nyaka mago mokwa penjo Ruodha. Isebiro mondo itim ga ng'wono mari nitie. Kapok wachako beje ka korwa roho mari mondo telnwa yore duto nikech isetimo kuom yie nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. In bede kama iwinja wachna amen. Erokamano. Adwa somo e wach mondiki e kitabu mar Tich Joote 10:39. Wacho kama: Petro noa malo modhi kodgi, kendo kane ochopo kuno, notere ot mane gorofa malo cha. Mond liete duto nochung bute kaywak, kendo nyise lewni mane Dorca osetwang'o kane pod ongima. To Petro nogologi oko giduto mi ogoyo chonge piny olemo. Eka nowichore mochomo nyako mothono, mi owacho niya, Tabitha, aa malo. Tabitha noyawo wang'e, kendo kane oneno Petro nobet piny. Petro norieyo bade momako lwete kendo okonye chung'. Eka noluongo mon liete kod jo-Nyasaye mamoko mi omiyogi Tabitha kangima. Wach gima notimoreno nolandore e Jopa duto mi ji mathoth noyie kuom Ruoth. Kawuono wach madwa wuoye, thuon wach madwa wuoye sani en ni saa podi. Saa podi pok oromo. Kendo buk masomo ni wuoyo kuom nyako moro. Nyako ni muma luonge ni Dorcas. Ne en nyako mapo matin. To noluoro Jehova Nyasaye. Kendo pile nowuotho gi Jehova Nyasaye. Kata kane ne dalagi kanyo to nogeno kuom Nyasaye. Ruoth Nyasaye nowire kaeto miye mich moro mar loso sweta. Kendo ne en kod ujusi mamalo mar loso sweta. Noloso sweta gi duto to bang'e achien omiyo oganda mochando. Kendo target mare ne en mond liete kod nyithindi kiye. Nowuotho e gweng' mar Jopa no.
kendo notiyo tijeno gi rieko, gi teko, to moloyo gi hera man malo chutho mondo okony godo kama onyalo konyo. Kendo mich machal kod ma yudo tek. Ji mathoth nyalo bet ni kod ujusi ma loso gik mopogore opogore. Kata kamano giuso ne ji mondo ginwang'ie ohala. To Dorcas mamoluor nyakechni ne ok otimo mano. Nokonyo mond liete, to okonyo nyithind kiye. To mondiko ne joma moko bende nokonyo. Ok mond liete kende, kata bet target mar ne mond liete gi nyithind kiye, to joma moko bende nochwalo lwetgi kuomgi. Notimo ma higni mang'eny. Kendo ka noromo ndalo moro, to thuolo noyudore mondo sane mar ae piny ka ochopi. Notho, tuo nogoye kae to tho. Sama tuo nogoye kae to tho, to ndiko lerona ni mondo liete mang'eny mayande osekonyo, nyithind kiye mang'eny mayande osemiyo sweta orwako, nobiro mondo ne to be en adiera ni Dorcas nyakech ema oweyowa kendo tho. Ne giluoko ringre maber kaeto gipielo. Kaka desturi en, ne gichako ywak ka giywago nyako moninde bade. Ne gigoyo nduru, ne giywak, gipenjo Nyasaye, Ruoth, an sweta marwakone Dorcas ema nyo omiya. Chi liel obiro gi sweta koting'e lwete, owacho ni winjo, ok ayum koyo nikech Dorcas. Nyathi kich mosedong' kar kende, ma ng'ama konyo onge kata gi law moro moti mowiti oko, modong' kanyo ka koth goyo, nobiro kadengo. Owacho ni yaye Dorcas, to eni ka sweta manyimiya orumo kendo ti, ng'ano miya machielo. Ne giwuoyo gi Nyasaye e weche moko matek madhi gi iye ka giywak malich ni jal manyo konyogi koro onge. Akoni kik wiyi wil, Saa Podi. Ne giwuoyo kendo ne giywak. Kata kamano, Nyasaye mawinjo ji gie polo, Nyasaye maneno gik ma ji timo, Nyasaye ma jawiro, nowiro. Noyudo osetimo ng'wonone kod chenro mage. Nokelo Petro mondo obed machiegni gi dala mar Jopa. Notene wach. Kendo ka Petro nowinjo ni Dorcas nyakech ema oseninde bade, nowacho nadhi mondo ane kama Dorcas onindoe. En bende en achiel kuom jok manobedo joneno ni Dorcas osetiyo ne Jehova Nyasaye. Nodhi gi wach mar chunye ni Saa Podi. Nochopo kanyo kendo ne ok owuoyo gi ng'ato. Nogombo ni mondo owuo gi Jehova Nyasaye. Sama nochopo mondo owuo gi Jehova Nyasaye, to noyudo ka dhano dengo, dhano ywak, dhano ting'o swet, goyo godo nduru, giywago Dorcas nyakech, gimomiyo tho. Ji penjo weche matek ma dwokogi ok oyudore. Petro bende wang'o donjo kanyo ka teko mar otelone. En bende oneno gik madongo ma Dorcas osetimo. Wacho ni ooyo Nyasaye, sa tho mar Dorcas podi. Wang'eyo ni sane koromo en otho, to ma ok sa yaye Nyasaye. Nodhi kaen kod chir, oluongo nyingo sana jaler, okone ruoth ni winjo, Saa Podi. Eka wang'o golo jogi oko, to donje gorofa kama nyako nindoe kosetho. Ndiko nogo chonge piny. Eka nolamo Nyasaye kochome tir gi weche moko matek. Sama nowuoyo kod ruoth, Nyasaye ma jalok paro, Nyasaye ma jagweth, Nyasaye ma jaluoro, Nyasaye ma jatimo, Nyasaye ma jawinjo. Ruodhno nowacho ni awinjo wach ma Petro chomago, aloko parona, kata no Dorcas osetho, aduoko ne ngima. Nowacho, notimo ka ji neno. Dorcas ochako duogo bedo mangima. Ndiko lerona niya, ni nomako bade kochunge malo, kendo noluongo mon liete gi nyithind kiye mane ywak kanyo. Noduogo chunygi mokonegi ni winjo, endigo Dorcas, Nyasaye osetimo ng'wono maduong'. Nyasaye osegole e piny joma otho kendo oseduogo ka koro en bende ongima. Iwinjo, in bedo wuoyo kodi sani.
Mano notimore piny Jopa. To kawuono in goero kamini betie no. Adwa ni mondo awuo kodi. Adwa ni mondo akoni gima notimore Jopa no. Nyalo timore kit ngimani sama wawuoye ni. Ka ng'ato yie kuom wach ma wayalo ni. Ka ng'ato yie kuom injili ma wayalo ni. Ka ng'ato yie ni Yesu jachang. Ka ng'ato yie ni Yesu jachiwo. Ka ng'ato yie ni Nyasaye ni kod loch. To gima dwaro no timore ne kaka no timore piny Jopa. Bende biashara mitimo no. Jomoko nobiro kinyume mare. Mane gilando gi duol maduong' ni kata chako ok nyalre. Mano gine mane giwuoyo. Nyasaye kowire wachno takoni niya, saa mar biashara no gore piny podi. Saa mar nyathini manye nyuolo kigeno kendo kihero. Ing'eyo ka jomoko magigi odagi sikul odonje kong'o madho njaga. Jonek timo weche mag chode oko ka. Awacho ni mari no sane mag timo gigo podi. Be ok ane kobiro timo. Nikech Nyasaye milamo mitiyone. Nyasaye ma jatimo. Nyasaye mosechikoni. Kendo se yie mondo ochomi tir gi weche mabecho. Osedagi ni saa podi. Kawuono ndoa ni madwa kethore no. Ne uchako maber. Awacho karamo. Jasigure riwe nyime. Mondo ukethru. Iluongo chuori. Ni guok mok nyal gimoro. Iluonge ni ng'atni. Ne uchako kupakuru. Uluongo ni switi dadi. Jasigure riwe nyime mondo kethe. Mondo jak luongo chiegi. Ni magi tang'o. Ofuo kiaya. Dhako nong'eyi maber nikech manok. Uchako wuoyo. Nong'eyo nyingi nikech ni nyise. Kawuono. Ndoa no ok nokethre. Sane podi. Iwinjo wadwa. Imanyo tich Nairobi ka. Semanyo tich Kisumu Eldoret. Manyo tich kuonde te. Kata kamano pok iyudo. Chunyi ng'ado ni mondo idog dala. Ni in koro sani oserumo. Kendo ineno ka ok inyal yudo gima ber e nyim Jehova Nyasaye. Kawuono abiro mondo alandni ni sani mar thagruok podi pok oromo. Nyasachwa pod ngima, pod entie, pod onyalo, pod oting'o malo. Abiro mondo alandni neno warruok manyo idonje no. Manyo ruoth oketoni kendo chikoni ni kiwuoth e yore adimba. To ngima ma nyaka chieng' ok nobayi. Gik matimore kor wuodheni dhieri kendo pemi penj moko. Ni to ng'ane gini to wuothe nade. Gini ok nyal konya. Adwa ni mondo awe akoni sani bro podi. Saa biro. Nyasaye biro nyisore lela. Osana to konyisore to gik madongo timore. Awacho ni karama seneno Yesu ja-Nazareth. Sani mar tho podi. Gisechiko badho. E dala ni gikelo yedhe. Ni mondo tho mondo gik michako mondo itim ni mondo kethre. Winjo sani mar tho podi. Kata kansa emorido ni. Kata tuo mar Ebola emorido. Tuo mar okimi emorido. Tuo marach makoro donjo e piny sani. Momako dho ji for COVID-19. Ibi nene. Kata ofuyo gi yembe matek. Kama intie penjori to ade gini omaka. To anatony nade. Akelo ni geno. Sani podi. Nyasaye podi ngima. Podi otimo gik madongo. Obiro timo ni sani. Onge gima tame timo. Gokinyi kapok iwuok. Abiro mondo ajiwi. Ruoth okela mondo awuo kodi. Ruoth okela mondo ajiwi. Ruoth okela mondo aket wach moro mar chir kuomi kanyo. Kaka Dorcas nosenindo piny. Ma ji oseywago. Samoro in bende iseywago dalani. Kaka kethore ting'iyo. Iseywago biasachi. Kethore. Iseywago ngimani. Ipenjori ni nyako ma jaber. Ang'o momiyo ok nyal kendi dwang' kari.
iwacho ni ise give up, kendo gima koro dong'ni idwa ni mak tol mondo itho. Iwinjo nyako ma Kayole nyoigona sime kiwacho ni kama ngima chopie kodi ogi kama koro tek, isedhi ka juoga to ok osenyalore, bende isebedo gi paro kata koro loyo ikawo ngimani mondo itho nikech dichuo noweyi gi nyathi mathin. Kaka ichaki otami dalau kanyo joni dok e od bamau oloko ni paro kori ni nyoche isedhi ka tedo ok onyal pidhi gi nyathini. Awacho ni karamo sani mar timo gik maricho michano go te podi bende aneno ok ibi timo nikech Nyasaye ma wayalo ruodhi nokona ni en kod loch, en gi teko, odhi duoko ni geno. Iwinjo Nyasaye ni kod teko, Nyasaye dwaro pod ngima. Ai Nyasaye kawuono godhiambo akelo Yesu jaber, kawuono gokinyi abiro gi Yesu ja-Nazareth, kawuono kapok iwuok akelo gweth mar okinyi. Hosana ratego ndiko luonge ni simba ma Kayuda, wang'ayore kochokore to wang'ayo yiedhe to luonge ni mae wang'ayo matero ji ngima manyaka chieng'. Iwinjo kata yiende ma e bungu timo neno kawacho niya maeri ni e yadh ngima. Iwinjo kata kawuono wan bende kawachung' joyalo te to wawacho niya mae jadolo maduong' kawuono kelo geno e dhorangau kanyo, dala manosewe, manosewiti, manosene ni onge gimodong'. Iye ka iga wiko ng'ato e dalau kanyo usetemo gi yore te, udhi ka juoga uparo ni en kod loch. Awacho karamo onge gima juoga nyalo kelo maber e dalau kanyo. Gima ber yudo, gima ber yudo, gima ber yudo mana kuom Yesu ja-Nazareth. Gima ber yudo mana kuom Nyasaye makelo ngima. Awacho ni karamo iwinjo kata in chiliel eri dong' kanyo kaka ichaki udhieri yuoche ni mae gigeni te ma yande chuori oweigo bed lowo ma yande weigo matin kende giseko kawo gikone ni mondo idar. Awacho ni kawuono geno kuom Yesu sani mar dar, sani mar aye piny, sani mar kawo tol podi to bende aneno ok ibi dar, ok ibi kawo gimoro amora marach misechano ok notimre. Nikech ang'o? Ja-Nazareth onogo, omuga nogo ngima, obiro timo ni sani. Aluoro nying Yesu, aluoro nying Yesu ja-Nazareth. Ochiero Dorcas nyako manyose tho ma ji oseywago, kawuono in bende samoro ji oseywagi, samoro in miseywagori kendi kipenjori niya to ado natimo Nyasaye nade, an natimo ang'o mamiyo gik moko te ma ji timo an ok anyal timo. Kichung' e dalau tok pacho ing'iyo udi kaka obam nichako ni mondo iger ot kanyo, odno lum osetiye, onge gima ber mosetimore. Ipenjori keni ng'ane gino chako mana gedo, atang'o motimore ma ok ona nyal chung'. Awacho ni karamo winji, Saa Podi ibiro gero odno biro chung'. Keje Nazareth owacho ni ka gima osetho kata bebe lek ma yande in go ema koro osetho, sa oromo, Nyasaye dwa chiere. Onge gima tek matamo Jehova, onge gima tek osana ruodh muma. Nyasaye ma kowuoyo, ai Nyasaye to kowacho to gik madongo, Nyasaye ma kowacho to gik madongo timore. Ruodh lela en tiyo ngima, odwa timo ni sani. We asomie wach moro matin kende mane kitabu ma Tich Joote kanyo, aboro matindo 32 ndiko lero. To kane oyudo somo e muma ne wacho kama, ne ok owacho gimoro to noling' thi mana karombo mitero kar yeng'o, kata karombo mana nyime joma ng'ado yiere. Ne otimne marach kendo ne oketho buche, onge kothe ma ji noparego nikech ogol ngimane oko e piny. Mayo sana mawuoyo kuome. Sama nobiro mondo odwok geno
moserumo. Piny ne lich jo-Nyasaye. Ni ok en wach mayot. Oganda nogoyo bura nyadi mang'eny kimanyo yo minyalo make godo mondo gure mondo nege, to nolinga linga. Nong'eyo chenro go duto. Jawar nolinga linga. Nong'eyo paro ma jodongo chik nigo. Omuga nolinga linga. Kawuono ndiko lerona ni onge kothe moro manopare go nikech ang'o? Nikech in onge gibro yudo ya Nyasachwani gima nonwang' manopake godo onge minyalo pare godo. To gimoro achiel modong' ni gima nopare godo en injili manoyal mar gony mar oganda motwe kod duoko geno manyo duoko ni kawuono ni kata bedi ji notimo ni marach machala nade ebe notimne to kada notimne marach injili nongima jawarwa noling kanyarombo mana ni mondo kel ngima ne in. Kawuono Yesu wa mawayalo wachene no Yesu do pod ngima pod en tim kiyie kuome kawuono ka wachung' ka kiyie kuome gokinyi sani kiyie kuom Yesu ja Nazareth to gimoro amora michano e nying Yesu no biro timore ok notamre. Nobolore nyim wasigu mane tere e pinjo motho to noling chieng' mar adek noloyo tho ayanga ma ji oneno gik madongo ma Ruodhwa timo. Akwayi kama intie iwinjo yie kuom Yesu gokinyi ni mondo gimoro amora timre ni aseneno ng'wono ma Nyasaye timo in bende obiro timo ni. Iwinjo go chongi piny kama intiere no mondo walam Nyasaye. Hosana Ruodh Muma. Hosana Jaler Ruodh Kinda Nyasaye ma jatimo. Aseketo jaduong' ni kod mama ni kijana ni gi nyako ni lweti. Be ondo piny ka tuo omake marach. Kendo ka sano rumo tho. Wuonwa Saa Podi makie bade gole oko. Biasache mosegore piny no ma oke Saa Podi. Ndoa mosekethore no ruoth ma oke Saa Podi chung' kode duokne geno ting'e malo bed jaka kore miye gik malong'o school fees oyudre chiemo yudre lawe yudre gimoro amora bed kare ka ng'wono mare nitie ok achuni jahera dwachi otimre e nying Yesu ma jawar. Amin. Mana kaka wacho kakalo mokwongo nyinga Benard Otieno ana wuod Wizra Jakochia ayalo e piny Nairobi ka e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora phase 5. Warwaki in minena sane kanisa wano. Nyasaye mondo gwedhi kibiro. Ka intie Joivela gosime gi kanyo abro directi kama wantie. Yusuf marwa iloni Julius Otieno ma wuod Dondi wuod Gem Unyumba. Nyasaye mondo gwedhi kama entie kum tich matek mosetiyo. Bi mondo walam Nyasaye jodolo nitie ma Nyasaye oseiko. Minene kanyo ma Nyasaye oseiko. Walamoni warwaki gi chunywa duto waheri ringi mondo ibi wachokre kanyakla mondo Nyasaye polo mondo umwa kanyakla. Nyasaye mondo ritwa in bende mondo riti ka in kod paro mar biro. Namba na ne kanyo go kendi go mondo wawuoye weche moko bende. Akwayi in minena sani akwayi gi chuny mar hera ni kiyie yuki chuny injili ni yuke bang' injili ni lawe bang' injili ni gima ne Nyasaye omiyi mondo waketi godo kombe e kanisa ma Jehova Nyasaye ji osebiro kama gibedie ma onge namba nogo kanyo. Nyasaye nokomiyi gimoro amora mokete lweti kigombo motinego Nyasaye tine Ruodhwa no Nyasaye no chung' kodi e wachni miparo ni tekno. Nyasachwa no umi Nyasaye no riti alamoni mondo Nyasaye ochung' kodi e wach mora mora kata bedo tek machala nade wanalama kanyakla. Gona sime goya siwinjo gik mabecho ma Nyasaye osetimo wanang'adre rieko. Nyasaye no ting'wa malo Nyasaye no umi alamoni Nyasaye mondo ting'i malo Nyasaye mondo gwedhi ka ok kamano nying Nyasaye no loch kuom setimo. Amen. Erokamano. Atingo bada nyisi mar surrender achiwo chunya duto arangi akwayi jale